in jaod bura sani ma Embakasi, jo oganda ma Embakasi nitie gi ote mane giori godo e od bura. To kupogore kod mano, sami donjo e od bura kacha, koro ok wach ni wuoyo ne jo Embakasi kende. Gima ukalo kata gima ichwalo e od bura kelo lokruok ne Kenya mangima. Nitie weche ma koro sani omako piny, wach mar finance bill en achiel kuom weche momako piny. Nitiere weche mag somo bende ma ikone, nitiere kaka yore mag chudo mag omenda madhi ne jopuonjre e mbalariany. En gima isego e koko mokwongo, mokalo chien ni wuoye kiwacho ni somo nyalo dong' ne joma samoro onyalo kende. Sani bende nitiere achiel ariyo moko. Ang'o ma inyalo timo kaka jaod bura ma Embakasi kendo jaod bura mar piny Kenya e weche mag neno ni oganda yudo ratiro margi kinde moloso chike? Gima notimre ma osekethre nwa kabisa en ni kidhi e od bura. Yes. Tiyudo ni wajumbe nosenyiew mang'eny, dabal. Koro yudo ni wajumbe mang'eny nitiere gi Kenya Kwanza. To Ruto oseketho pinyni gi weche mag taxes moseketo. Gimora mora oketo tax. Kidhi e wach mbalariany. Somo, an somo dhi e skul emomiyo abet kodi kawuono bati. De onge skul, dok ang'eyi. De onge skul, dok awuok Kisumo kabiro Nairobi. De onge skul, dok awuok Imbo kadhi Kisumo. De onge skul, dok abedo jatend mbalariany. De onge skul, kawuono dok oyiera. To skundno ema nyalo konyo jowa. Miyo wuok gokinyi mang'ich, odhi uso alot, odhi uso omena. Miyo wuok gokinyi mang'ich, moko uso mana changa kaka minwa ne uso changa gi busa. Miyo wuok gokinyi mang'ich, dhi luoko ne ji. Wuonewa wuok gokinyi mang'ich, dhi e mjengo, dhi gedo, yudo mana siling 500, 600 kende. Vijendewa wuok gokinyi mang'ich, go mana ngwari, riembo mana boda boda, riembo mana tuk tuk, mondo giyude gimoro matin, giter godo nyithinde skul. An minwa ok nodhi e skul maber, but nochiew gokinyi mohakikisha na at least oneno ni ater wuoda ni e skul, mar mondo wuoda ni chieng' moro gola chuodho. Jonyuol gi te timo gini mar mondo giter nyithigi e skul, giyude pesa moro gichul godo rent, giyude pesa moro gichul godo bills gi, giter godo chiemo e ot. To gitimo kama nikech gidwa ni nyithindgi odhi e skul, mar mondo chieng' moro achiel nyathini ogolgi e chuodho, nyathini ogolgi e village kacha, nyathini ogolgi e slums kacha, nyathini ogolgi e ngima moro mwadake marach chande. To gitimo kamano ka gi hope ni chieng' moro ngima ne pogre, ngima ne lokre. Tiyudo ni kae jatendwa ma jatelo mapiny biro ka gi gike moko. Kano campaign no wacho ne no uso gweno gi tong'. To sani joma uso gweno gi tong', gweno no nyaka ketne tax. Joma uso tong' nyaka ketne tax. Kipidho avocado nyaka ketni tax. Kida chamo mkati nyaka mkati. Kidwa ni cham mkati, osiepa, imi tax e wiye. During the French Revolution, manotimre in France, kane Marie Antoinette, chi monarch, chi king, kane ji obiro ire ka ng'anyo, to wacho ni duoknwa uru bech mkati piny, to Marie Antoinette owacho ni kokunyal nyiewo mkati, dak unyiew kek ucham. Gine ema nokelo revolution kanye, France. Sani neno kakoro ushuru moket mang'eny ni inyo jopiny. Ushuru ni dhi inyo ji, to ushuru ni nyaka wawuog oko mwagoye. Kik wa support gini nikech gini inyowa. Kwase dok e bunge kacha, wan wadhi go koko, wadhi vote no ne finance bill. Nikech Ruto inyo jopiny. Okaw 200,000, ohaya godo ndege, odhi godo oko. Nyocho wacho ni notiyo mana gi 10,010,000. 200,000,000 ni nyalo keto tije adi. Ikaw pesa over 2 billion ni wa renovate godo State House. 2 billion ni nyalo gero industries adi mondo mi jowa tich e piny ka. King'iyo nthiwa matiegre, sani ka miyo kata wuonewa opuonjo nyithindo moya e primary kadhi e secondary. Kitieko secondary kidhi e mbalariany, inyisi ni course ma cheap mogik en 300,000. Kitime higni 4 en 1.2 million. Osiepa, mama ma usa lote e dhot cha, mama ma dhi uso omena mayudo mana siling 500, 200, 500 cha, jangware jaboda boda mayudo mana siling 200 odiochieng' cha, obo choko pesa ni marom 1,200,000 nade moter nyathini e skul. Mano dong' watieko skunde yawa, dong' wanego weche mag skul mag mbalariany. Koro aneno ni jatendwa ma namba 1 Maruto oseketho piny ni kabisa moloka taro.
Koro nyaka walokru pachwa. Nyaka wameduru riwre, nyaka wayie gore. Nyaka wayie ni yawa nyithiwa ka bo survive nade. Okay. Babu